Ondiek nyaka sani familia mano mar Ndiangwini gintiere koda kihondko min gi kinde mabedo jofwambo mago na da dhogi hiwinjo kanyo kwacho ni isikome ni ulia mtoto msimui tafadhali sani koro en thuolo mar juma achiel poko yang kata mana nien kanye jok mano make bende poko yangore kata ne ochiwe kata ne nyim doho e kin mamoko. Sharon, chik mar Kenya kidhie pende mar 25 mano kare mar D to kendo kidhie pende mar 51 mano mar 2 wacho ni ratiro no mar mondo kel ng'ato e court ng'ano momak gi police kata momak gi investigating officers en gima en right ma ok nyal mai. Article 25 no tingo gik miluongo ni rights ma inalienable, yani gin rights go iko ma ok nyal gol kuomi kata ng'ama timore. Gin kaka right mari mar bedo mangima, right mari mar bedo treated kaka human being, right mari mar keli e court kasa mopore ni police omaki an mane kama no kelo chik mar less than 24 hours winji bed produced a court. But gima timore en ni a system, legal system kata criminal justice system ma Kenya osebedo kama police wa ma Kenya nyalo mondo to maki nikech owacho no winjo maki kata kapok gibedo gi statement kata neno no moromo manyiso no winjo maki. Koro gi detain ji without statement kata reason momiyo ginyalo bedo detained. Koro gi end up nikech gionge gi evidence ma gidwa tero court gi end up ni koro gi detain gi miluongo ni incommunicado. Tiende ni kawi ti pandi no ginya wuo gi ng'ata manyiso ni okinya nyiso jogi ni no maka chieng makama 24 hours dikadho kapok otera e court. And then moko magimako ka ok gin gi evidence mora minyalo tero gi court bende gikawo to gitero court to gibedo detained koro legally. Koro gikawo giketo detention no bedo legal nikech gidhi e court to gikwa court ni miwauru thuolo kaka sani konyo ji adek mano makika ni gikwa court ni miwauru thuolo mar ndalo 21 mondo wadhi wayud neno mowinjore. To katiba article 50 wacho ni in gi right, in fact article 49, right mar accused person, in gi right to be treated as innocent manyaki bed proved the otherwise. To ma 21 days magidwaro mar detain ni ibedo detained ka onge any justification. Mae makoro timore ni kagi setemo exploit that part mar detaining you know, to gikawi to gi kidnap koro ibedo kept incommunicado. Then kagi duogo tiyudo ni samoni bedo threatened mi bedo mistreated ma ok nyal wacho kata gimo timore ni. Koro ok wanyal ng'eyo the level matimo. To ni neno ka Albert Ojwang no dhi om gi police dalagi mo end up ni ma endi no timore ni marach ni koro tho no timore e police station. To jogi kinego ji nyake bunge, jogi nego ji nyake pi, jogi nego ji everywhere because wacho ka chako and ma gima pod abro nuoyo and abro wacho ne joka nan wan gi sirkal makoso kamora mora kata maka ng'ato modhiora ji ni maku ng'ano mondo te gi end up ne gimako ma ginego tene ne gikawo akiane gikawo which kind of orders. Minister mar sirkal nyalo chungo mbele TV ma wacho ni shoot to kill and then pori wacho ni mano ng'at ma bro protect human right. Adwa konia emomiyo nyocha difa gode degeni gi jowa mamoko samane gibukore ni lweny ok lwenjwa. Lieny mar human rights ok en lweny ng'ato and ok ng'ato believe ni en kende moyiene luongo ng'anyo ni ko luongo ni koka lwenjwa. Lweny mar dwaro ratiro mar tich mondo timre ma Kenya, ratiro mar dwaro kwe e Kenya, ratiro mar mondo wabed gi demokrasia e Kenya ok en mar ng'ato achiel, en mar waduto. Sani kineno list mar nyithindo motho gitemo tamore ni nyithindwa no ok otho e ng'anyo, jowa notho, ji notho across the country and en right marwa mondo wang'e to ng'ama notho otho under what circumstance. Nikech king'iyo postmortem mobedo released nyoro mar nyithindo 2 machie mano negi gine Ukambanika nyithindo go eko oyudi bullet wounds in their chest mokale agogi modhi e tokgi. In such a case ok wan gi right as a country mondo wa find the right wayudi ni jogi githo in what circumstance motieko ka wacho niya chik mar Kenya nwamiyore wan wawegi and rights ma wan gode katiba article 37 mondo waandamana ka gimoro ok dhi maber ok en right ma state mowinjo miwa
en right ma omiwa gi the constitution. To right momiwa gi the constitution, katiba nogono be mochiw right ne president mondo bede office. Katiba ne mochiw right mondo wabed gi ministers. Ka mar ministers gi yie mondo bedi, mar president gi yie mondo bedi, mamoko gi te gi yie mondo bedi. Ang'o momiyo mar ng'anyo ni ogidwa no bedi? Mane penjo maduong' to bende. That is the biggest question. Ka wadwa follow the katiba, ka ok wadwa follow katiba bas wawe mondo wabed ni one lawless country. To koponi wadwa follow the law, to law owinjo bed ni protect komaka titera habeas corpus article 25 kata article 52 owinjo bed ni katiba wacho ni komaka kata kichich koda na koso owinjo bed ni nona itimo nonro magige level makoro gin gi gima ginyalo tero ne police to ODPP recommend ni koro owinjo bed arrested, then owinjo bed ni miya warrant of arrest. Ikelo warrant of arrest. Ni Kenya kati onge warrant of arrest. Kenya kati en arbitrary arrest. Yani ibeda arrested nikech ng'ato bedo kamoro dwa ni bed arrested. Kaka lagat jocho bedo kamoro odwa ni Albert Ojwang'o bed arrested. Ochiwo officers to go and arrest him. Maonge kata statement, maonge kata complaint, maonge anything. To kata mana kwang'e